Ramogi mane mamedo bedo singoa e Ramogi TV. Joneno mag Ramogi TV osebedo e opara manyime jodongruok mar teseni kendo mano oseketo yot ahinya e tawo chenro mag Ramogi TV. Jaelieta okawo pach jopiny kendo miyo walerno yo machal kod ma. Apart from education, gima important en ga information. Ramogi se inform moloyo maduong' moloyo news kata kaka gigolo nikech iwacho ga niya nitie seche moko machino moko ma kisungu nyalo kalo ni kata Kiswahili. Ramogi kele gi dholuo manyachon cha mi winje. Gin lendo mag quality gikelonwa ginene services nyake gweng. Sani ka jaluo ma mpangano sena nyagolo duonde ma winjre nyake Ramogi TV makawo kang'. Mano gima duong' ahinya development mar Ramogi TV okelonwa. E sama koro Ramogi TV orwako higa achiel nyaka ne ochak lendo, lokruok mathoth osechopo ne oganda luo kokalo e chenro maka kod kacha. Achiel kuomgi ma jopiny pako en mano mar thapki. Oketo nyithindo sani koro busy. Nyathi ok yud ka dhi tuga ka sama thapki oromo. Nyathi ni ot ok bi yare nyathi ni nya arengi yare ni mai na nyathi ma jomo kama nyathi ma kama sani ka thapki osedonyo nyani nyathi ni ot nyaka nindo teri. Kopogore kod chenro mapile ka pile kaka thapki gi nyako chia, chenro mamoko bende wakelo mabende moro jopiny. An Ramogi TV ni mora mokalo tich ang'wen koro maroma ni chap saa 2 nyako chia nega agombo ko wakacho chupe ot ni tich ang'wen thinda riembo okote adongi TV ng'ata chiel. Kipindi mambak ndalo nyako moro mora ne nyar misungo. Koro sechete akawo thuolo mara mondo awe gika adhi ane nyar misungo. Chenro gi joneno wacho ni osekelo lokruok mopogore opogore e ngimagi. Penj laktar omiyo yawa mang'eny tinde ji kadhi osiptal ing'eyo gima tuoi kendo ing'eyo yen mimuonyo. Omiyo yudo puonj mang'eny kokadho wayudo dakteche mopogore opogore tuoche mang'eny ipuonjowae kaka wanyalo dak, chiemo nego bed ni wachamo, kaka wanyalo timo zoezi. Tan kaka youth abedo updated gi jothumbe ma gin gi relation gi joluo. Kaka nyocha neno kokel calligraph jathum maduong' kabisa nokele Ramogi TV. Kata kamano gima ber nyalo bedo maber moloyo komedne ndhadhu maka kod kacha. Kro chakre adier ma Nyasaye jo osebedo kohere nikech kata TV kata screen quality mar screen margi beber. Thapki time is short, time tin ahinya gi med time matin to kata nyako chia bende ka ginyamedo wa time matin be nyalo bedo maber. En mana chakruok mathoth pod dhi biro kokale tipo mar Ramogi ka wamedo rwako higni mag dongruok kanyakla. 5 seconds nyaka black. Jaelieta, Ramogi TV.